e chenro wa makawuono mar OhalagiMwandu. Chenro wamedo goyo mbaka gi oganda luo. Mago matiyo mateke weche mag ohala kod keto mwandu. Kawachopo singo marwa mano makelo ntwak makelo dongruok kaka oganda luo. Machiegni nyinga Lydia Okeo. E chenro wa makawuono nyakoromo jwanga terinya ke county Masia e sublocation ma Asango e ward Masigombre Ramogi ward luo mane en japuonj moserutaya mong'ere kaka Victor Otieno Maura majahigni 65 kata kamano otiyo kod thuolo mare koloso mo kogolo e yiend othith ma bende opidhe dalane. Yien ni bende otiyo go loso mwandu mopogore opogore. Ne walime kendo go kone mbaka e yo machal kod mano. Nyinga iluongo ni Victor Otieno Maura adaka sango ka maedalana pur mare palm oil na chako kaweyo tich mar puonj kabiro ka nayudo ka jothurwa nikod dhier malach ne gionge gi mwandu kiwuotho puothe kogol ma chama longo to naneno ka paro kod palm oil nayudo ka kuonde moko en kod pesa kabisa nikech mafuta ma jowa tiyogo wuok mana kawainde ema golo mafuta to nayudo bang'e ni mafuta ma gitiyogo gi import gigolo oko giolo oko Ulaya gonachin jothurwa yamo mwango pur mwango piny mwango pimo mwango ber kabisa kod pitho gini emamiyo nachako gini mondo jothurwa oyudie e konyruok malach nachako gini higa mare 2016 to nachako kod yien 20 ema nang'iewo kagolo e Kalro Busia. Koro yien gi asebedo karito gi maber adoyogi kaka nuneno kaka adoyogi tika kidoyogi iloro kod ring moro kanyo pi an go idalana ka amiyo giga mbolea bende amiyo giga kute bende ang'iyo kuome manyalo chande be atero winy bende ohere be ariembo kodi dhok ma an go matin gi bende okawega ni ochame. Yadhini kipidhe okawo higni 3.5 to oikore matiende ni ochako nyuol onyalo nyuol kuom higni 35 kadhi mbele to konyuol kama ogologa kodhi 7 irunda achiel. Koro achiel kachiel miluongo ni banchgo onyalo golo ni to ibiyo kaka biyoga e pany ka tae to mowuok to kuma kende en kod gik mang'eny ka uneno yadhini yude mo yadhini okapi loso kode yadhini iloso gi sabun yadhini yedhe mitiyogo waloso mo mabendo golo ok mi ji tuo nikech en crude oil ma ber kabisa mapiwa tuoche ma kumiji kaka mag pressure bende ka cholesterol machando jini bende onge kode to pressure be yudore joma tiyo kode bende odok chien to nyicha kendo jomoko biro ka monwang'o ni mor ne kitiyogo to kata mana kansa moinjoni joma jo research chandrega ahinya ni bende timenade bende dok chien. Koro en yath maber ahinya ka jothurwa nyalo kawe. Apidho yien 20 to yath ka yath golo naga bunches 7 to bunch ni sani ka ang'ada achiel to mafuta wuok kilo 3 liters 3 sorry to lita 3 gi matiende ni ka gina bidio cha matiende yath nyalo golo liters 21. En mana ni yien gi ok nyal golo mafuta gi dichiel gigolo mos to kikwanogi imonwang' ka yath achiel kikayo golo liters 21 to berne ni bang' dweche 3 kindikeyo bang' dweche 3 kindikeyo kirite maber nyakirite kod pim kaka wacho mbolea be nyaka bedie lo maber to ibiro kae kuom higni 35 kadhi mbele matiende ni koro ohingo
cham mang'eny ahinya mosebedo kwa pidhogi. To mak mana ni jothurwa ok ong'eyo ber mage. Emimiyo daher mondo jothurwa okaw yadhni motegno, kata ka jo sirkal kata investors moko nyalo biro konyowa, wanyalo yudo konyruok manyaka nene pok wayude nyaka piny ni chakre. Chiro nitie nikech joma biro kawe ka asenwang' ka joma omega ira moko wuok Nairobi, moro wuok Kisumo, moro bende wuok Siaya. To kang'iyo kata mtandao anwang' ka idware mang'eny, to mak mana ni jok madware ka ok ong'eyo ne gin kuma nade. Koro chiro nitie ma joma dware to wan wakia kuma nitie. Palm oil kata oil palm ber jothurwa enani ok ging'eyo kata ok wang'eyo berne. To ka wanyalo pidhe mang'eny ma sirkal kenwa kata mashin ka, nikech eka achiel onego pidhie yien 75, mano eka achiel. To ka yath achiel nyalo goloni mo lita 21 to in kod yien 75, koro kigoyo kata kwanno dong ineno ka pesa nitie mang'eny. To mano joma tiyo kode kaka wainde eman kod pesa. Sani koro ng'e gima wacho nini, wainde ka wasunge magole okogo kaka jobidko, jopwani oil go gin kod pesa, emimiyo gichayowa to wan ok wang'eyo ber gini. Emimiyo wapidhru gini, jo sirkal okonywa, jo kawan kod investors moko bende biro konywa. Ana won ayie konyo jothurwa, anyalo wuok mapuonjgi, anyisgi kaka itimo gini, gibende gibika ging'e kaka itime, to gibiro bedo kod konyruok maduong' manyaka ne pod ok gidwar nwang'o. Kich yath madongo to kendi ikayo kuom higni 35 kadhi mbele, inyalo yudo kanye piny ka. Yath achiel kende ka factory kata wan kod industry, yath achiel golo ni pesa marom kod niang' mipidho e eka achiel e higa achiel. Kokalo kuom hera mare mar somo buge nyakoro Ramogi, Victor Okoth nobedo kod dwaro mar bedo kod kare wuon mar goyo chapa buge. Mano omiyo chako ohala mar goyo buge chapa e kaunti ma Kisumu. Ne walime kendo go kode mbaka e yo machal kod ma. Nyinga en Victor Okoth Obingi. Victor Okoth Obingi en jaotimo ohala mar goyo buge chapa ma iluongo ni book publication. Ohala mar publishing ok dwaro pesa ahinya, odwaro rieko to gi kata kompyuta achiel. Mane pani gima liche kabisa ni in gi rieko mitimogo this graphic designs, kendo in gi rieko ma kiseloso book ti publish miket kata mana ng'ama dwaro ebook kata ng'ama nyalo dwaro mondo iket ne Amazon. Omiyo wan gi department mopogore opogore ma watimogo graphics, to gi tiyo joma gin tijgi gin mana edit. Ging'iyo bugno, ging'iyo ka bende en gi contextual or textual mistakes or grammar mistakes, to gi rectify. Aito koka wadhiye kama wagolo plates maringo e press. Koro pesa ma nyalo wacho ni ng'ato chako go ohala ni ka in gi 150 moro to romi chako ohala ni, nikech nyaka ibi ing'ad lesen maketo ohandi no bedo makare, to gi rent bende nyaka ichule town, mashinde moko bende nyaka ing'iew. Koro maybe between 150 to 200,000 oromi chako ohala ni as a budding business person. Aparo ni midhiero ng'eny, especially ka nwachako. An ohala ni asebedo koro higni 8. Ka wachako ka our competitors ne gin very established businesses. Mas the moment midonjo ni in Migotech Publishers Kisumu, pok iwinjori kamoro amora, lakini i compete gi very big and well established firms manyalo kata mana print buge 1,000,000 in 1 month. Omiyo aparo ni challenge maduong' en ni donjo e market ok oyot, nikech this is a professional service. Mondo ikaw kata mana thesis ma ng'ato timo mi publish ne,
magi no bede coded oko gi mayot odwaro a lot of trust. Omiyo aparo ni challenges mag market mondo ji ong'e ni be nyalo timo gino. Aiti time kiwango ma ile buge magineno e local bookshops kata buge magin ga ot e library magi oko gi mayot. Ohala mondo o thrive nyaka ibed ni in gi record ni manyalo nyisi kata ki i decline kata ka in kanyo kata ka idhi malo. Wan gi ohala, wan gi records wa ma every month wang'iyo ni to ohala ne chalo nade, to kwa pime gi previous month wayudo wadok piny koso wadhi malo. Koro wan gi records mowatiyogo for like Peter is an accountant. Koro Peter no ema timonwa account balance, ene balance our books of account mondo wang'e ni wadhi mbele koso wadok chien. Koro wan gi very well established management system manyisowa ni wadhi mbele koso wadhi chien. Ohala kata obed mana mar uso nyanya nitie gi pesa. Gima lich en gimilo ni financial discipline. Ohala matis mawuok iluongo ni profit, nyinyo mawuok kuom ohala mitimo. Gima lich en ni itimo kod yang'o. Ok anyal wacho gik masetimo, lakini an aneno ohanda ni asedhigo maber. Asedhi maber gi lo, an go Kisumu, an gi ot, dala bende adhi maber, aneno ka Nyasaye yawonwa wagero gik moko. Omiyo aparo ni ohala ni nigi pesa. Gima lich en ni financial discipline, mondo kik ibed ni pesa miyudo en itiyo kode helu. Koro nyiso ok inyal neno gima ohala timo. Kata obed mana ohala mar uso tong' e chuny town, tek ni inyalo kawo pesa miyudo kanyo, profit, mitimgo gimoro ma meaningful, ohandi no biro konyi. Aparo ni lesson ma selan gi ng'eny. Achiel kuom gi en ni ohala ber ma oriere ma sirikal ok yware kodi all the time. Nyiso ni ber ka i register all the statutory demands mag sirikal kata mag ohala no. Ibedo gi license ginigo ma antiego. Gik ma bende aselan en ni nitie diere moko molal manyaka ibeda patient koka inyalo chaki dong e market. Nyiso ni seche molal ahinya no tinyalo leverage, inyalo pesa ma ni ilose moro cha nyalo keep you going, nyalo konyi chulo basic utilities. Ne samoro rawera moro manena magombo chako ohala mar goyo buge chapa. First, bed gi ng'eyo kata lony kabisa e computer. To ka dhi mbele kabisa, bed gi lony e tiyo gi graphic programs machalo kaka Photoshop, machalo kaka Corel Draw. Kech ok inyal loso book ka ok ing'eyo kata kionge lony e programs, especially Corel Draw. Bed gi Corel Draw program, kendo ichak ibed gi computer moro achiel, kata ibedo gi mana computers 10 kata mana 5. Tek ni computer no inyalo yudo mitimgo graphic design, mipange kaka pages go winjoro wuogi. Aito ichak ikawo computer no ichako i-proofread go. Nyiso ni nitie programs minyalo install magolo all grammatical mistakes. Aito kogi kar contextual errors tineno kaka iketo, nikech for example Grammarly eno correct mana grammatical mistakes, lakini contextual mistakes to okonyal konyi. Koro nyiso ni nyaka ibed gi ng'at moro ma bende nigi lony kabisa. Kata koponi udwa publish book Kiswahili, nyaka ibed gi ng'at moro ma ong'eyo Kiswahili kabisa. Onyalo bedo kata mana japuonj e university, kata japuonj mana e secondary, kata onyalo bedo jok ma jago gazette. Kaka wan watiyo gi jo Standard Media Digital, to kendo watiyo gi jo Royal Media Services ma ong'eyo English to gi Kiswahili. Nyiso ni ok inyal time kendi, nyaka iyud jok ma utiyogo ma timonu edition. Wakaw yo machoke chendo ni mar OhalagiMwandu nyakoro mgajwa. Kata kamano ka waduogo wamenyo ni ja ohala wa mar juma. Kik idhi mabor.
Jakuo donjo ei ot ka. E kinde nyasi mar dhialo, rwako igariyo kaka Ramogi TV. Waiko ne budho maliet e Mbita Town Market, tarik 1 dwe mar 12. Birom kod jolendo muhero, ka wakelonu Belo gi Stella Brenda Ochieng, DJ Kolo, Lin Ramogi, kod Min Jackie. Okel to korisiro. Tuwachoni hurara. Ramogi. Wabo bedo gi jothumbe kaka Jangolo mari kaka talanta. Aha. Chakre saboro nyaka saparo dhiambo. Maliet, maduong. Happy birthday Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoro mgajwang e chendo ni mar OhalagiMwandu. En mor mara ni podi kete mane chendo ni wang joi mari mihero mar Ramogi TV. E katimo ohala ma utawala e kaunti ma Nairobi Oromo kod Nyaluo matimo ohala mar uso pi. Ohala mane ochako bang' ohala mane otimo chon mar uso lewni nopodho. Nyakoro mgajwang nochako uso pi ka bang'e ohala mar pi no bende nopodho mane oduogo fwenyo. Enotimore kamano nikech kamano okete ohala ne nitie jomoko mabe ne uso pi mana kaka no uso pi. Mano omiyo loko kare mar ohala kendo sani ohala ne owacho ni osemako kendo tiyo maber e alwora ma utawala. Nyakoro mgajwang Sheila Kisangani en ja ohala wa mar juma. Ani iluonga ni Sheila Kisangani, adaku moja 3. To kai wan utawala sani watimo biashara mar water vending. Koro an history na mar biashara nochako gi biashara mar mtumba mar lep nyithindo na nakaoga bel mar mtumba nagolo gikomba kabiro uso. That time na uso umoja. So the challenge manayudo gi biashara mar lewni, idhi gi komba ikao bail. Kiyao bail, iyudo ka bail mtumba okowuok how you expected it, no nego bedi. Lewni okwuog maber, then okayud jokau bail. Koro chuno ni auso ne client. At the end of the day, okiyud rent, lewni okdhiyo, so ilibidi aloro biashara mar lewni. Ananga gi dream mar biashara mar pi, but ne okang'eyo kaka dhi. So koro nochuno awuotho one place to another, apenjo joma uso pi, apenjo gi kaka biashara no dhi, mondo ang'e kaka nyalo go about it. Koro na wuotho ma ng'eyo kaka biashara no dhi, ma bet piny, ma paro, ma amanyo pesa, ma keto kumoro achiel, ma yawo biashara mar pini. To the first time nayawe umoja side ya Donholm, side mar Donholm kocha. To the challenge was umoja biashara mar pi ji mang'eny oyawe. Then secondly, umoja tie fresh water. So ji mang'eny ok modh pi ma inyiew. Ng'eny gi gituomo from the tap, giketo yath water guard, then gimodho. So na think about it, aneno ka biashara no ktera maber. Koro kaka na paro ni utawala always pien ga salty, tonge ng'ama nyalo madho pi ma salty. Koro paro ni amany kumoro utawala kono. Koro na wuo gi sister na odak utawala, no biro mo manyo place ma wa set up this business. Koro utawala for sani wan gi 5 months tangu business ni oyao, but at least ntie improvement maduong as much as ka compare gi kane wanu moja. Nikech utawala ji gimodho pi ma salty. Alafu area ma wayao pini en area ma onge biashara mora mar pi en wan kendwa. En area ma koka grow
oken area mose grow ma ji ng'eny ji pod tin, but with the time I hope biashara bo dhi maber nikech pod en kumigede, pod en kuma grow ji koka biro, but for now unsatisfied nikech biashara opik ochulore kende, at least inyadong gi gimoro matin minyalo dhi godo mbele. To another challenge ma wanya yudo sani maybe weather, ngeni pi be dhi gi weather, sani weather rach, koro at least biashara odok piny matin kech ji ok modh pi mang'eny, ji modho matin, but still en biashara manyalo chulore, manyalo stand. Koro I hope with time, at least wamiye some time, obo pick up. And for now, watimo refilling only, cause pokwa tieko gi kebs. Kwa tieko gi kebs, wabo chako timo refilling, wabo chako supply the water, wabo loso pigwa wuon, mua brand, gi nyingwa mar biashara. But wa hope ni gimora mora bodhi maber with time. Gima challenge chakrene ya chak wuotho mar biashara ni gima neno gi business, gima ber odwaro be patient. Nyaki bed patient gi biashara midwa timo ti settle, oko dwar ng'ama chikore. Dwaro ni kise amua ni en mano, kineno at least ka onyalo gelo gimoro, kata oko dhi maber, odwaro patient. Itulia obo dhi maber, mane gima neno. Kech biashara ke ni timo ti chikori, onge chieng' ma obo dhi maber. Nikech okinyal yawo biashara kawuono ti expect ni kiny bedo millionaire. Igro mos. Ikaw biashara biro ga kende mos. Biashara ma biro once en biashara mok last. But biashara ma biro mos ka idho mane biashara ma last. Koro biashara ok dwa ng'ama chikore, odwaro patient, kati dhi loss, but odwaro ng'ama nigi patient. Mane gima nyalo nyiso. Ka ir ng'ama dwa chako biashara mar water vending, first onego bedni ki usenyiewo kuminyewe machine, onego bedni wuoyo gi the owner. Obo nyisi details te kako onego bedo ni tim. First of all, onego bedni itimo processing mar kebs. I apply the certificate mar kebs before ikaw machine. Then kise kaw machine, I set up your business, then idhi kaw certificate mar kanjo, mar health, gi certificate mar biashara. I think mane ma you need kidwa start up this business. Mane minyalo chako go, then with the time moko bo biro bang'e. Okay, business mar water, kiyudo location maber, ochulo maber, and really profit ne ber kabisa. Nikech with pi ok inyadhi wrong, onge ng'ama ok modh pi, kata nyathi matin monyuol need pi mimodh. Koro with this business, ober to ochulo maber kabisa. Utawala an mihango utawala. Number sim ngama in case dwaro penjo about the business, number mar sim en 0721 846 400. Ng'at mora madwa penjo nyalo goyo na sim e namba noendo.